Jakom ka obila tin kaka iwinjo kacha singo e bwo ndalo 100 ndalo 100 osekalo mathoth ahinya Odoyo. Mana dier sama ne ker chiko chikegi ne ok ong'eyo ni Azimio biro sabotage the economy. Gik mane President William Ruto wacho ni biro timo mane timo gi executive order no tim te to mitimo gi pesa ema pod yware nikech sama ni ichiwo singogi ne ok ong'eyo ni ng'ama onego bed the topmost statesman e Kenya ka monego ng'e ni Kenya dongore ema dhi timo gimiluongo ni economic sabotage. Economic sabotage chal nade? Chal ni wuok idhi e street ji ok go ohala. Chal ni wacho ni kambi maduong' magolo osuru e Kenya ka mologi te miluongo ni Safaricom gi KCB ikoni ji kik tigo. Ing'e ni kane Azimio wacho ni Kenya ka kik ji tigi Safaricom, shares mag Safaricom no 26 muduoga 10 to mage joma chulo osuru mang'eny mogik mane onego med go police mshahara. Sama joma onego kony Kenya dongo duoko Kenya piny, police mshahara be nyalo deko matin kako deko no. Omiyo wawinjre uru ni joma oketho Kenya ka be nyaka waluong to account. Ing'e ni joma ok ohero gik mipingo nikech pingo yot to timo tek. Joma ok dwa take responsibility ne gik magitimo ok yie bede loch to gidwa ni gipingo joma nie loch. Mae chandruok ma wan go Kenya ka. Omiyo ji te onego bi ka mondo wapenj gi to in midwaro ni mondo med police mshahara kaka ne ochikni. Tang'o momiyo osuru mabiro ne Kenya mimedo go police mshahara titimo timbe maduoko piny. Jatend piny Kenya masani mane jalup jatend piny Kenya e sirkal mokalo ne nitiere sirkal. En tiende ang'o kiwacho ni neokong'eyo gigo madhi nyime kata kotenre koda weche go mag uchumi matimore nyaka sani. Nyalo bedo ni oganda mathoth penjore ni